Erokamano. Ken agombo ni walung' e wachni mapiyo piyo. Ang'e ni bathe moro isetuomo. Ang'eyo ni duol mar KCAA, Kenya Civil Aviation Authority, kaachiel kod joint team gi DCI dhi nyime kod timo nonro nikech gin ema koro gin e jolony e kolo wachni. Jowetena osetemo buoge. Maduong' ahinya e wach mantiere sani e kama wachope. Ing'e ni king'iyo nyaka nyicha ne masira notimre nyocha godhiambo chieng' ngeso. Nyaka sani nitie kama wanyalo wacho ni okang' mosego. Okang' mosego e ripot mane ochiw kod jagoro mongirore migawo mar arita nyoro PS Raymond Omolo mane owacho ni nonro ma gintiere godo ma wiye en ni masira notimore kaluwore kod chal marach mar lwasi. Mano nonro ma wiye mikwongo itelo godo ma inyalo ng'i gi wang' kata samoro inyalo lieki mokwongo. Kaeto bende bang'e kane ing'iyo ripot bende ke seche gogo mane ichiwo kod jogo ma gin jotim nonro korka weche mag masiche mag ndeke. Ripot mane ochiw kod Frederick Kabunge ne yango ni gidhi nyime kod timo nonro kendo ikolo kama ne masira notimore. Ing'e ni seche ma ndege oyudo masira to nitiere ripode moko mawuok kanyo. Nitie koda ka masinde moko mantiere ei ndege makano koda ka weche motimore. Mago gitiyo godo kendo inono gi malong'o ahinya mar yango hie gima okelo midhiero. Mak mana ni ngima kaka Fred osewache ni ngima to oselal. To ka ngima oselal, gima udwa timo maduong' ahinya kaka oganda en mana jiwo hocho to kaachiel kod chung' gi familia to kaachiel kod jowede gi osiepe duto ma bende owito wedegi e midhiero. Noneno ka ne twak mane ochiw kod familia mar mosenindo George Were jariemb ndege kata pilot. En owadgi manyinge Francis Were mane chiwo ripode. Wacho kaka osebedo jal ma oseriembo kod kuom thuolo malach. To king'iyo kata mana nonro bende yango ni oseriembo, osebedo gi riembo modhi manyangafu di 4,000 gi wiye. Koro nyisi ni mano ne en ng'ama nitiere kod lony kendo nochiegni mana dhi e rutaya mare. Koro ok apar ni wanyalo wacho ni omiyo wanyalo wacho ni en mana masira mane ojuke nikech oseriembo kuom thuolo malach. Koro modong' to koro wanawene jogo ma jotim nonro mondo mi otim nonro margi kendo gichiw ripode ma koro nyalo biro konyo e ng'iyo ni kapo ni en chal mar kor lwasi to inyalo tim nang'o e kinde mabiro ne kata mana joriembo mamoko bende pod wuok chien. Jotelo mamoko bende pod ikowo gi ndeke ma kamagi. Nyalo biro bedo nade e kinde mabiro. Erokamano. Wach mangima ma